Dulu. Kanisa maler matayo nyasi. Wachopo bondo kusuko chopo. Ma nyasi mani wang'eyo ni kwa doke piny kocha no wang'e ni Raila Amolo Odinga makelo nyasi bondo ka wabire celebration. Ugwenyore Nyasaye oloko koro wabire nyasi mar umulo jabondo. Donge wamor koso kwa mor. Arawe nyinga koso pudan ka kikarawe nyinga. Karawe nyinga anu kwaro maodgi. Gimumi akware en kama samoro wangira chokene. Mama wacho nyithinde te abiriyo bedo go piny makata kopo ni to kawe to ng'e nyathine atiyo Kisumu atiyo kod Nyakalondo mar Dala FM. Wabiro nikech osiep mulo jabondo ni ng'ama dhano kaachiel kod jaodi manyakubura. Anoko puonjo mos. Wabiro mondo mi wamor kendo wanyier. Di mathoth wabedo ga kuondegi mana ka nitiere chandruok. Donge Kisumu kanye maloke dak gie sani atimo gik mopogre bas wan nyaka Osiepe Archbishop warado kode wago kode mbaka to lamo no mano dok donge do eno sipna moloyi Nyasaye ber seche duto Nyasaye ber an iluonga ni Felix wuod Nyaboro an wuod Alego kaka katu gweng'o iluonga ni Andoro Molo ka kana chopo kata okang'iyo molo kata chala makana en Andoro Molo ka abiro ka nikech osiepna iluonge ni chuny nono wuod Rosi bile chuny nono wuod Rosi jaja onego bi mondo wede matin ung'e ng'a chuny nono ahinya bana ni en osiepna en pastor na to Kisumu kucha to chalo nyaka babana sipna moloyi sama ringo oko matin to kelo e line sama wadonje line ahinya kendo bet kodwa kinde duto te. Reverend Morris Omolo Jabondo ang'e maber en ng'at ma nawinjo yalo kakiwacho ni obed ng'at ma flexible sa 11 nyaka saa 4. Amen. Awe ni wacho Kiswahili okonyal paka na Kiswahili da wacho kaba japuonjre mar Kiswahili noyudo accident salaga onge ng'ama notony kanyo kata di mano dong' matin be ni aka temo na gole dhoga to topo kunya winjo adwa rwako CEO the director mar Dear Life Media wantiere kode kaendi nyako mar Ambanya to ni e media Nyasaye oloso wajo kama nikech umulo lamonwa dak wache maber yudo jo media modimbore mochunge bende jodolo kama Dr. Liga wago wiye na ng'egi bete kawuono en odiochieng' mar mor waduoko ne Nyasaye erokamano ne antan ne osiepe wede duto ma ochopo odiochieng' ma kawuono nyasi ma kawuono nieri Nyasaye ber seche te Nyasaye ber kendo mane kite an awacho ni Nyasaye ber an janeno seche te awuotho kode nyinga iluonga ni Masi Okuto nyathi Katolo ajalendo Kisumu dalawa en Kano Katolo. Reverend Morris en jahocho kaneno ka nyasi mare bedo successful odiochieng' ma kawuono nieri tawinjo ka chunya opongilo awinjo ka chunya opongilo yadaki wache na mena we go to gije kamano mento itwanyo chokro awito baba na last year mama na nawito chon Reverend Morris en achiel kuom johocho mane ochung' koda waluongogi ni counselors gi dongere amen hoi makeli machiegni gi Nyasaye ana nyako pere to osiepe ga ng'eny mane momiyo ka wachopo kawuono ni eri to wachopo through osiep e tijwa mar lendo ni eri warado gi ji mopogore Reverend Morris Omolo wuod Bondo is one special person ma ng'ato ok nyal gombo lose. Welcoming us today and all the best. Ne ji duto te wagon erokamano maduong'. Amen. Asante. Nakupamna ne Masi Katolo director kendo the founder. Wadoko kudikana chuonyo. Kudika sepol. Ubiro joma rwako long ma white kwana. Long melo kumana gicheo. Karibu sana sema. Bwana sifiwe tena. Lunga ni Jesse Mondi. Ungewa chini Jesse Ati Lolo TV. Koro gik muneno kama kubura ne Lolo TV. Koro Boris Osiepna. Koro joge ma keto ga wuoga mang'eny loya. Yabi je kwacho ka wuo mang'eny. Gikongi wuoyo tabiro tawacho nyinga tatiek. Erokamano ne Jesse mar Lolo TV. Nakupamne Jesse. An katieko to awacho ni Pastor Morris okwanyal weyo moko wachido puka
programs iwacho ni ket gimoro amora midwa timo e lwet ng'a Nyasaye. eka gini dhi Maber. omulo jabono timo mano kendo chungi. Kochopo Sunday bende the same. Omiyo wach gi mar Jehova Nyasaye. Ng'at machal kamano dum Nyasaye tere programs gedhi maber. Wagoni erokamano kuom moyo chunywa, wagoni erokamano kuom keto machiegni kaka osiepe. Be momiyo wawacho ni nyaka